Theatre. Jofwambo ma jogo picha e boma ma Meru obago ng'anyo kaluwore gi medruok e tim mar monjo kuondegi mag tich kendo kwalo gigegi. E kind dwe achiel, wachore ni kuonde tich kata studios mosemonji romo adek kendo gigo kaka kamera kod computers osekwal. Kaluwore gi jofwambogo, gisebedo ka gichiwo lipot ne obila kendo chiwo ranyisi mar pichni mag wang' dede to kata kamano onge okang' moro amora mosekaw. Komanda mar obila e gweng' ma Imenti North, Ambrose Chalo, kaachiel kod jalup komishona e gwengego owacho ni gibiro luwo kendo timo nonro makare mar neno ni jogo matimo kamano okawnegi okang' mager mar chik. Tumekuwa na shida mingi sana, kila time ni kuibiwa. Kama mimi studio yangu ilivunjwa 2022 nikikumbuka vizuri, mwezi wa tatu. Kuna client alikuja, kuna mtu alikuja kama client akaniuliza, mnapiga picha aje, mnalipisha aje na mount je? Nikamwambia kila kitu. Kumbe sikujua anatupangia kutuvunjia studio hiyo siku. Nikampea the information, nikamwambia time yenye tunafungua na services zetu vile ziko. So sisi tukafunga masaa yetu kama kawaida, tukaenda nyumbani. Tumezoea kufungua masaa yetu ya asubuhi, tukakuja tukafungua. Kufungua mlango ulijifungua yenyewe. Kuangalia ndani hatuna vitu, hatuna kitu hata moja, wametuharibia, wameskata kila kitu all over. Over the few months, several studios including photography and video studios have fallen victim to very worrying trade. Thieves pretending to be genuine clients are walking into our studios claiming they need services. In reality, they are studying our spaces, identifying our equipment, and later returning with duplicate and master keys. Their main target is have been our cameras and equipment that are too not expensive but also backbone of our work. All those cases which have been reported, they have an IO, investigating officers. Now we want to fast track from there, and we are taking up the matter at our level. Hiyo IO ye awe na mimi na the OCS na DCIO tujue amefikisha wapi na tufuatilie hiyo kesi kwa ukaribu. All those other cases which have not been reported, mkuja saa hizi ikuwe reported, you'll be assigned an IO, and sasa at our level tutasukuma tujue hii kesi itachukua how long. Sawa sawa. Johala